Mambo yabadilika, ukiona weke asifu Ruto, mambo yamebadilika, mambo ya yani mae weke mane wacho ni Sakayo ashuke. Weke owacho na aneno dola ka gweno maneno aora. Weke owacho ni ma omulo toddler. Kana biro ka nikech weke natemo nyiso manyiso ni kaka ng'ama chano weche mag siasa mane mesa. Nanyiso weke maber nada puonje siasa. To nabiro kae Ramogi mawacho maber ni baba dhi African Union. Weke gine nowacho ni an prophet of doom. Gikwera, gikwera, u ka u. Anyiso weke gini ni wapango broad based government makoro upako ni broad based government. Naseng'eyo, maseng'eyo ni wadhi riwo, wadhi riwo pachwa kamoro achiel. Sani koro wan e government achiel. Lakini nitie gima iluongo ga e law iwacho ni res ipsa loquitur. Fact speaks for itself. To facts go ema naketo e mesa. Koro Lequista ni e fact. Eh, en e facts. To weke ne nigi rumors. Koro rumors ada loko mondo obed facts. To yote tisa. Gima ang'eyo ni biro mar jakom nikech nanyisi ni ma en ajwa mane igoyo. Ne en gima iluongo ni chess. Chess nanyisi ni ka king obwogi nikech owacho wach wach Gen Z. Ka king obwogi timanyo the queen, imanyo malkia. To malkia no e koro e jakom. To kaka nosemany malkia ma malkia odonjo ma koro Mbadi nigi kom, Opiyo Wandayi nigi kom, wan gi Attorney General mowacho no. Ber nikech mano miyo joluo power, watimo gima iluongo ni development. Sani gimomiyo wago kwan no nikech mbele kucho weke ema koro duoko ne joka gin e weke gi ema ne dwa ni mondo wakethre gi Rigiji. Rigiji onge ng'ama nigo gi shida. Rigiji shida mane wan kode ni en nogo siasa mar ukabila, siasa mar jokocha. Tineno kata ndalo ma nwariwore gi jo Mount Kenya mokwongo, Gima nomiwa kaka joluo ne en my brother, ndugu yangu, rafiki yangu, my brother. To my brother ni onge fruit mane okelo. Kata mana watchman marito State House nok omiwa. Sani kane wariwore gi Onjelo Jagot, ineno ka wan gi lemo momi joluo. To lemo go wan nwadhi mbele mondo nwadhi walos yo, to yo no ema sani koro kelo fruit nikech wan mane gima ne watemo paro. To koro gima nyiso weke gini ni Rigiji ok nyal wuok ir Ruto. Mano kik, mano gima kik oket e pache. Gima gik madhi timore kendo kawuono ba achako awache ka. Wan sani wadhi loso coalition mar between UDA gi ODM. Mano madhi ringo go 2027. To gima omiyo Ruto, Rigiji ok nyal wuok, ineno kata siasa moko mancho ogoyo mancha giwacho, ncho wacho ni en gi mtego, oketo mtego, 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 State House everywhere. To nanyisi ni gini En wuoyo mane ochak chon, mane jogo ochako wach, mane ochak wach ted wach AU gi moro amora chon. To nosechak pange. Koro sani wan gi kwan ni kopo ni gitemo, nikech Rigiji be ong'eyo ni gitemo ni giwuok, to ng'e ni namba rich gi ni dhi dok korwa kocha. Kendo koro ok gibichak iyude. In fact, gin ma gidhi bedo e koyo for over 50 years. Koro ng'eyo, mano gin gi e pachgi. Mano emiyo ok ginyal wuok. In iseneno ja, ja Mount Kenya moro amora ma sani pingo Ruto? Onge, kata joma noriemb e cabinet. Nikech ging'eyo ni kopo ni giwuok, to mano mistake ma gidhi timo for 50 years. To gima sani wadwaro ni, wadwa ni olos government moriwo jo Kenya te. Ineno kaka sani joluo oyudo Attorney General, oyudo finance, to mano e gima wayudo nyaka ne chakre independent mar Kenya. Nyiso ni wachopo kama kata mana deputy president wanyalo yudo. Koro mano miyo nyaka wa support government, wabed go together. To kendo sani iseneno kata kaka ker wuok, kata mana Riggy G ok wach wach moro ni o jakom ang'o miyo okel jakom kuo. Dikoro osewuok chon, lakini gimiyo nodhi Nyanza odhi onyiso joka ni en be en support nikech en be obiro dwaro support mbele kucho. Kata kopo ni koro 2032 biro bet ni koro ji dwa yware. To kopo ni jatenda Musalia obedo president to namba ariyo wamiyo Weke ne giwacho. Ni ng'ama bedo president. Ng'ama bedo machielo. Weke ne An giwacho. anyisi, an apango ni pap kaka wan wapange. Ing'e ni weke gino kia gik mipango. Wan wapango pap kaka pap onego bed ni ringo. Ing'eyo Bati? Yes.